Penj laktar en chenro mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiochieng' wagomba ka wapuonjre wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Yena mondo miarwake wendo wa kendo daktari wa studio obonyiso ni nyinge ng'a en nyakanye olonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth, an iluonga ni Dr. Reno Omoro, an Nyarawasi Ponge, to an daktari mathiedho lak. Kamano. Amor mokalo mar bedo kodi Dr. Reno e chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Wasebedo kwa wuoyo e weche mang'eny mokalo motenore kod lak. To kata kamano nitiere ga lokruoge ma joma mine mapek neno e dendgi ahinya e dhoggi. Ka wawe dhoggi e ring lak lekegi kaka gichala. Moro nyalo mulonwa ni lokruok mantiere dhok kata lak kuom mine mapek en gima kawaida koso onego bed ni ka ng'ama miyo neno lokruok moro amora to chich ni lokruok moro nyaka bedie ni timore e dende manyalo bedo marach kata ok rach ahinya. Koro tuo mar ringruok mar lak ng'eny e mine mapek. To en gima jatimre ok mine te mayudo tuono. Lakini ka mama nigi ich to iyudo ni sama en gi ich no dende yudo lokruok mang'eny. Koro ka nitie lokruok go to yudo gimiluongo ni hormones medore miluongo ni estrogen gi progesterone sama mama nigi ich. To koro ka hormones gi omedore to koro nitie remo mang'eny madhi e ringruok mar lak. To koro ka dhi kama to yudo ni kata chiemo matin odong' e lak mama man pek to iyudo ka koro yudo tuoni ma iyudo ka nitie mama moro mok pek to chiemo marom kamano dong' e lake to en ok oyud tuono. Koro iyudo ni samoro en mana chiemo matin ma ka de ok opek de ok oyudo tuo. Lakini ne wach mar bedo mapek ni koro oyudo tuo mar kuot mar ringre mar lak ka en gi kopek. Kamano. Magi maduong' makelo chandruogni kata manyalo miyo mine mapek obed kod chandruogni en lokruok mar del, hormones mantiere e del. En hormones mantiere e del mar mama mapek. Tiyudo ni ok obede ji te mapek lakini ong'eny tuoni ng'eny e mine mapek. Kamano. Kopogore kod chiemo manyalo bedo ni trigger kata dong' e leke ne seche mochiemo ang'o kendo manyalo chwalo chandruogni. Koro chandruogni en chiemo madong' ema kele ka koro weche mag hormones ng'eny. Ka chiemo ni onge lakini kato hormones ng'eny to kiyud tuoni. Koro nyaka bed ni nitie hormones kaso nitie kudni maniga e dhogwa. Koro koriwore gi chiemo modong' gi hormones gi to koro kelo tuoni. Kamano. Nitiere weche mang'eny mosebedo ka liekore kotenore kod mine mapek kod lekegi. Ni sasa mamiyo pek to nyaka owit lak achiel kata nyaka muk lake achiel. Adiera mane mantiere wechegi to kapono ni adiera nitiere debe ni ang'o matimo weche machal kod magi. Koro bedo mapek kende ok nyal mi iwit laki. Lakini ka mama pek tuoche mowachogi newach hormones gi nyalo miyo mama wito lake. Koro yudo ni mama nyalo bedo gi tuo mar ringre mar lak sama en gi opek. Samoro bi yudo ni ka mama pek to ong'ok gokinyi kochakore dwe mar okuongo nyaka 2 kanyo yudo ka mama ng'ok. To ng'ogno bi yudo ni ketho lak, ketho oko mar pot lak ma oko no. To kendo samoro iyudo ni sama mama pek cha to onyalo chiemo gi sukari gi. Be mano gemo oyudo tuch mar lak gi tuo mar ringre mar lakni. Koro mago ko ok othiedhi tiyudo ka koro tuoni bedo marach mogik ma kata lak chogo chako bedo mayom. Tema koro iyudo ka mama koro olalo lekege ko opek. Lakini ka tuochegi othiedhi to mama ok ochuno ni nyaka wit lake sama opek cha. Magi moro mwachoga ni ich ka ich miyo ng'ama miyo wito lake cha ok en adier nyaka Ramogi Ajwang' en mana ni seche ma ng'ama miyo pek gik mang'eny dhi nyime kit ngimane. Ong'ok morning sickness tiyudo ka mano ketho ring lak. Iyudo ka samoro chamo gige sukari gigo ketho ring lak. Opogore kod mano hormones mane daktari owacho ka ni wacho ni ok mine te.
Ok minete. Tiyudo ka joma mine duto te mapek hormones olokore dendgi, joma mine duto mapek nyalo thothgi mapek nyalo bedo kod weche mag morning sickness go. Ang'o miyo moko to ok bed kod chandruogni, Dr. Rono? Pogruok biro e kaka iluoko lekegi gi be kidhi daktari mar lak. Koro kaka nawacho cha, hormones kende ok nyal gelo tuo mar ringre mar lak. Chiemo madong' e laki gi kudni manie dhogi ema ko obiro gi wach mar hormones ni kelo tuo mar ringre mar lak. Koro mine ma sama gin gi ich to pod giluoko lekegi maber kaka wawacho cha, modhi wacho mbele kaka onego luoki, to be dhi ka daktari mar lak, to be ok cham gik sukari mang'eny, to be ong'eyo kaka rito lake sama en gi morning sickness cha, to chuno ni nyaka oyud tuono. Koro kokitim gigi, emomiyo tuoni nyalo yero jomoko, bedo gi tuo to jomoko ok bed godo. Iwacho ni nyalo yiero jomoko ma ok rit lekegi e yo makare to we jomoko. Kamano. Moro samoro nitiere miyo mapek, onindo chenro ni gi lak sechegi, to ochich kata ni gimoro nyalo bedo marach kod ring lake kata lekene. Ranyisi mage kata red flags mage ma ng'ama miyo onego bedni cheko kata ng'iyo. Koro mokwongo en ni neno ka ringre mar lak bedo makwar ahinya. Ka osebedo makwar to bo kuot. To binyalo yudo ni samirudho laki cha, remo chako wuok. Ring lak mangima maber ok gol remo kirudho laki. Koro kochako remo chako wuok to ing'eyo ni kanyo isayudo tuono. Gik moko minyalo neno, inyalo bedo gi kiwuoyo to ji winjo ka muya marach. Inyalo bedo gi muya marach be wuok e dhogi. Kokamano tiyudo ka moko kuot madongo, ok mana matin. Iyudo ka kind lekegi bi yudo ka kuot moro obedo maduong'. To mano nyisi ni nitie gik madhi marach. To kobe obudho sana, tinyalo yudo ka koro lekegi chako bedo mayom yom, iwinjo ka kimulo giyiengni kamano. Mane kaka inyalo ng'eyo ni gik moko ok dhi maber. Muya marach ni biro nikech ang'o? Halitosis. Koro samoro amora mantie tuo e dhok kata remo mawuok e dhok kelo ga muya marach. Koro kokirudh laki maber, be ng'ok bi ng'ok, to remo be nie dhogi, koro gemo, to tuoni be nitie gi kudni mantie iye. Koro mane magemo muya marach. Mwaluongo ga ni halitosis. Ma en ring lak mokuot, seche ma ng'ato go maswaka to neno ka remo wuok, samoro en muya marach mawuok e dhoge, kaachiel kod lekege ochako yiengni. Leke mayom yom mayiengni. Niwacho gi 5 kosa 4? Nawacho gi 5. Nitie be samoro minyalo yudo ka kuot madongo, ok matin makwarno, nitie kind lekegi ineno ka koro ringre mar lak kuot maduong'. To kendo nitie gima waluongo ni pas. Be nyalo wuok e dhogi, ma en tutu. Samoro ka tuono obedo mang'eny moko thiedhi, tiyudo ka koro ringre mar lak chako golo tutu. Wathoro bedo kod tuoche mang'eny mopogore opogore mag lak, mag ring lak. Mako mine mapek, samoro kata ka mine ok pek to nyalo mako gi. Mak mana ni kawuono to waketo maino e mine mapek. Ni wantiere kod picha moro ka kopogore kod tuo ring lak, wantiere kod tuoche mang'eny mokalo manyalo mako ring lak. Machiegni daktari. Erokamano. Koro mae mwawacho ni ka mama mapek osachako neno ka ringre mar lak bedo makwar kama, e tie lak kama, ting'eyo ni mano isayudo tuono. To kendo ka obudho moko thiedhi ka, to koro chako kuot madongo dongo kama, ineno ka koro ringre mar lak kuot kama. To nitie jomoko ma ok yude te e dhogi, iyudo ka giyudo gimoro miluongo ni pregnancy tumor. Koro pregnancy tumor ni, wach tumor ni nyalo buogo ji, ok en cancer. En kuot mar ringre mar lak maduong', to inyalo thiedhe. Koro mayudo ga mine kapek. Ma iwacho ni ponono no chakore kamacha, tiwe inene tiling' aling'a. Koko thiedhi to nyalo kuot machal kod ma. Machal kama. Kobudho be lekegi chako yiengni. Newach tuoni donjo nyaka e chogo ma lak nitie iye, to nyaka ringre mamako lak e chogo. Koro nego be ni kichako nene kama ithiedhe gi ka. Koko thiedhe gi ka to ka, tema koro iwinjo ka mine moko wacho ni ka gin ga gi ich to lekegi mukore, lekegi wuok kendgi. Newach tuo obudho mochopo nyaka e chogo. Kamano.
Nyakora Mogejwang' iwinjo kaka daktari wacho ni kapo nono ni ok ithiedhi seche mowinjore obodhi mochop nyaka e chogo. Moro aduok daktari chien matin. Wantiere kod lak, wantiere kod ring lak, wantiere kod chok lak. Ei dhok ka ma achiel nyalo kelo chandruok ne machielo. Ang'o kendo mantiere ka motudore manyalo kelo chandruok ne mine mapek? Ei lak kanyo. Gi ei dhok ka. Gi ei dhok kanyo. Koro kaka nwawacho ga nitie chogo, nitie gima mako chogo, gima mako laki obede i chogo. Ok en chogo kende. Koro nitie ring'o moro mok en ring lak ni mamake iye kanyo manyalo gemo ni tabuno. Kamano. Moro ka wasekawo yweyo wabong'e ne pichano kaka chal mondo mi Nyikora Mogejwang' ong'e ni chandruoge gi gin chandruoge machako kanye to gidhi kanye to gia kanye. Gia kanye kapo nono ni pek intiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni nikech hormones olokore e dendi. Seche ma hormones lokore e dendi ni bende irito dhogi e yo makare. Bende go maswak. Intiere kod morning sickness, tuoche mag okinyi ka. Kapo nono ni intiere kodgi en ang'o monego bed ni ng'ama miyo timo mondo mi ng'ok ka kik keth lekene, mondo mi kik obed kod chandruogi nikech chandruogni kochopo kama koro. Koro morning sickness mokwongo gima kelo shida, gima kelo tabu ne minegi en ng'ogno. To samoro ok inyal konyo wach ng'ogno. Lakini king'ok, nitie mine mohero ni ka gitie katika ng'okni to gichako rudho lek, gichako go mswak. Ok onego bed ni timo kamano. King'ok to iluoko aluoka dhogi gi pi, tirito ma kadh sa moko. 30 minutes. Kisa rito mokadho kamano kokinyalo rudho laki. To pile pile kata kiwinjo ng'ok nyaki rudh laki. Nitie mine moko makoro newach giwinjo ng'ok no gokinyi koro giweyo rudho lekegi. Koro nyaki rudh lekegi pile pile gokinyi gi godhiambo. Kamano. Nyakora Mogejwang' wadhi kawo yweyo mana matin. Ka wakawo yweyo matin to intiere kod penjo, orna penjo SMS 23600. Ka waduogo to wang'iya ne lak kaka chala, ring lak, chok lak kod ka chandruogni odonjo ang'o matimore e system no. Kik dhi mabor, kik isud kata matin. Kupata wimbo wangu wa Luanda kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *343 #. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Inge gima timre kae, minodwa mineno ni en poko pakaga kae nyaka nini. Pile ka pile otiyo ga tich mar dhaona. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber.
miolne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuon dano kapure kota eka ni kapure maber balose, tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black, tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo tuoche mag ring lak ahinya kuom mine mape kapo nono ni okitang' tinyalo poki wito lekeni duto te seche mipekno to mano gima kwadano timre kata matin. Kane wadhi e yueyo ne wantiere kod picha moro ka amane nyiso matut kaka lak chal, kaka lak oti, kaka tuoni donjo kod kuonde ma oketho e lak ka. Machiegni daktari, ukang'iyo ka picha ni dhi konyowa? Picha ni dhi konyowa. Ka inyalo neno e picha ni neno lak achiel, to binyalo neno ringre mar lak, to bineno chogo, to e kin chogo kae gi lak ntie be ringre moro mamako lak ni e chogo. Tonde moko e iye ka. Koro kiyudo tuoni, tuoni chakore gi chiemo modong' mobudho e lak moko luoki, to koro ka chiemo nosabedo bedo gi hormones cha, to bentie gi bacteria e dhogi, to koro makelo tuo. To tuoni chakore e ringre mar lak. Koro mano wacho ni neno ka ringre mar lak bedo makwar to kuot to chako golo remo. To koro kothiedhe gi kanyo, iluoko, kidhi ir daktari mar lak tigolo chiemo modong' ni, moluongo ni plaque no. To koro kogol mano, to tuoni dok rumo. Lakini ka okonin kata kamano kokothiedh tuoni, to koro tuoni donjo nyaka e tonde manie iye ka, nyaka e chogo. To kochopo kanyo, to mikoro yudo ka lagno chako mukore. To king'iyo kata picha ni, ineno ka koro mae chiemo modong' mano waluongo ni plaque ka kobudhe laki, to koro bedo matek e gima waluongo ni tata. To koro mae ema koro tuoni dhi piny, ma koro kae kineno picha ni, to picha ni koro osadonjo nyaka e tonde mani kae gi ringre mar lak nyaka gi e chogo. To koro ema koro yudo ka ringre mar lak chako dok piny. Koro mondo bed e ng'ut lak gi kae, iyudo ka obiro nyaka gi piny kwe. Mano mwaluongo ni receding gums. Koro mano be kineno ka ineno tie laki mang'eny e dhogi, ma ringre mar lak ok nie ng'ut laki. To koro mano be ranyisi mar tuono. Koro mano ema miyo ga mine mang'eny yudo remo kawuok e dhoggi ka gi pek, to kendo leke gi chako yukni. Picha no nyise maler mokalo daktari, makoro dhi mochamo ring lak modonjo nyaka e tie lak, mano kapo nono ni ok ong'iyo yo makare. Kaito bende kaki wacho ni ring lak dok piny. Koro ineno ka gima leke ni boyo, to ok leke ni ok obedo maboyo, ring lak ema dok piny kamano. Mondo mi owuog kama tuo chakore mochop kanyo, ma en gima nyalo kawo thuolo marom nade? Dweche 9 gi orome koso? Dweche 2 kochako tuoni iyude ka mine yude dwe mar 2 sama gin gi pek cha. Dwe mokwongo weche pod ber, dwe mar 2 koro giyude. To tuoni dhi magig kwe ma ka chopo dwe mar 8, to koro yudo ni mine mang'eny kata leke gi lak osawuok. To ka dwe mar 8 kadho, koro midhi dwe mar 9 cha, to hormones ka ochako dok piny, to tuono be koro dok adoka piny. Koro en gima dhi mapiyo kind dwe mar 2 gi dwe mar 8 inyalo yudo ka laki osechako yungni kata owuok. Ne wawinjore kata nyakwara Ramogi Ajwang' ni kane wakawo yueyo ni oronwa ote machuok kata SMS. Daktari duoko to wasudo. Daktari entiere kod penjo ka owacho kata ni lak masusore ae mukore debede ni en ang'o makele, en chandruogni to ere kaka inyalo geng'e lak masusore asusa? Koro nitie mokwongo wach mano wacho ni ka mama pekcha to onyalo ng'ok. Ng'ogno kelo ga lak susore. Koro susore osusore matin onyosore to koro wuok. To kendo kiyudo tuo moro man waluongo ni cavities cha, ma koro laki otuch, to tuono ok othiedhi,
to iyudo ka mano be suso lak ma lak mukore. Koro nyalo bedo wach mar mine ng'ok gokinyi cha, kata nyalo bedo ni gik sukari michamo mang'eny kelo tuch mar lak. Kamano. Chien kacha ni lero ni ka ng'ama miyo ng'ok gokinyi kata seche mong'ok ni to konego beno rudho lake sechego. Onego beno lawa dhoge gi pi kae to bang' seche moko koko go mswak. Nikech ang'o daktari? Newach sama ng'okno kelo miyo laki bedo mayom. Koro kirudho laki gi sechego to kelo susruok miwacho no. Newach koro lak pien lak ma oko no osabedo mayom. Koro irito mokwongo mondo olap manie dhog oluoke odog kaka ne entie cha koka inyalo rudho laki. Kamano. Penjo machielo wacho kacha ni ang'o makelo lak mawuok oko? Varicose tooth? Pardon? Wacho kacha ni lak mawuok oko. Debede ni lak mabedo maboyo mane wawacho chakoso? Nyalo bedo. Newach samoro kiyudo tuo mar ringre mar lak, iyudo ka laki chal ka gima wuok oko. Lakini kata kamano ok en lak wuok oko, iyudo ni tuono osadonjo nyaka iye modonjo nyaka i chogo. Koro chogo gi ringre mamako lak e chogo cha onge. Tiyudo ka ringre mar lak be koro onge e tie lak. Kakineno ma chalo mabor. Newach ringre mar lak ka nigi tuo, koro lak ni chal ka gima wuok oko. Lakini en newach ringre mar lak nigi tuo. Mochamore. Picha ni te kama wantiere ni. Nidwa puonjowa go dang'o nikech gin pichni ma nyiso gik ma serious manyalo timore e leke ka. Kamano. Koro mokwongo mae emowacho ni tuo mar ringre mar lak. Tineno ka ringre mar lak okuot ka. Tema wabe wawacho ni neno ka gima ringre mar lak ni onge e tie lak, e ng'ut lak. Oyudo tuo. To kibire e mae bentie tuo mar ringre mar lak minyalo ket gi yedhe moko ma itiyo godo. Dakteche ong'eyo yedhe mitiyo godo kama mapek gi kama mok pek. To nitie yedhe moko ma ka itiyo godo kata kokipek to inyalo yudo tuo mar ringre mar lak mokel gi yedhe go. Mae ka mama nigi kama mapek kaka nwasewacho cha, tiyudo gimiluongo ni pregnancy tumor ni. To nowacho ni mae inyalo thiedhi. Mae mar kama mapek ma okinene e mine ma ok pek. To koro mae iyudo sana e nyithindo monyuol gi shida mar ringre mar lak. Koro mae nyithindo ma yedhe ma kama mapek, mae nyalo bedo kama mapek kata jok mo ok rudh lak gi maber. Kamano. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu gin weche mathoro mako lak. To kapo nono ni ng'ama miyo mapek kata jaodi pek janenowa to ng'e ni dhoge chal nade, winja ni ranyisi mane daktari owacho ka korudho lake to remo wuok, kapo nono chamo niang' kata onyamo niang' remo wuok, kapo nono ani owinjo ka harufu moro wuok e dhoge, nyaka ing'e ni to chandruok nyalo bedo mane. Daktari entiere kod penjo. Iluonge ni Awuor ka entiere Migori. Wacho ni leke ne oregore modong' matin to tie leke gi okuot to nigi tutu. Mano koro en gi tuo. Ka leke gi oregore to dong' matin to ok idhi ogol tiende leke modong' kanyo, mano gemo tuo magolo tutu no. Koro kaka en onego odhi osiptal, tie leke modong' e chogo go ogol. Newach tie leke go ema kelo kichiemo to donje iye kanyo. Koro gemo tuo no. Ma gima nyako tim ka en dhi e osiptal moko gi yego igolo te tiluoko dhoge maber to be imiye yath. Newach kowacho ni nitie tutu mawuok, mano koro en gi infection. Koro nyaka miye yath manyalo tieko tuo no. Kamano. Kaito tutu bende kantiere dhogi en tich ma ok yot kata matin, to daktari jiwo ni tema mondo mine laktar nikech kanye emi wuoyo godo gi ji, kanye machiemo kadhe to tutu ntiere kanyo. Koro chal ng'ama muonyo gi bende seche ma imuonyo chiemo. Kamano. Mabende nyalo kelo chandruoge mamoko daktari? Kamano. Koro ka tutu gi tuo manie dhogi gi gik manie dhogi go kodonje e dendi kata mama pek kata ok pek, dhi kelo ni tabu moko. Machiegni ni nche waneno ne nitie jatuo moro Kawangware manogolne lake to yudo tuo e dhoge to ok othiedhe e samo oyudore. Tiyudo ka
jatuono nodhi monindo newach tuono dhiyo mabi nyaka ng'uti ka matutu bede ng'uti makoro ok inyal yweyo maber mano ka okimuonyo mano ka koro obet mane dhogi kata kamano muonyo no be gemo chandruok mang'eny ka mama pek iyudo ka kata nyathi nyalo bedo gi chandruok emiyudo ga ka mine pek tok giyudo tuo mar ringre mag lak tok gidhi osiptal iyudo ka onyalo nyuolo nyathi chon kar mondo ich obed nyaka dweche 9 onyalo nyuol kata dweche 7 to iyudo ni nyathino be kowuok nyathino onge teko oyomyom to en gi kilo mani piny to be mama be nyalo yudo tabu gi ichno kaka pressure ka en gi ich kore momiyo tuogo okonego ibed godo ma chop kanyo tigini wachoga pile ni nyithindo gin gweth joma chuo maneno chenro ni kaponono ni miyo pek tema tek mondo mi konyi nikech ko yudo chandruok in bende yudo chandruok to wacho ni ngima en mwandu. Daktari entiere kod penjo machielo ka owacho na kacha ni samoro gik moko nyalo umo lekene makoro laki bedoga bedongo to gilokore mabiro rabuor okawinje maler ahinya ang'eyo picha moro man waketo cha ne nitie gimoro miluongo ni tata koro ka okirudh laki maber chiemo dong'e laki kobudho ahinya to chako bedo matek mane gik mowacho marabuor go koro giumo nyaka laki koro ka mano umo laki nyaka idhi maluok magol gik marabuor go kati rudh laki nade dalo ok inyal golo gi kendi niwach gisabedo matek magilokore kidi kendo ka igolo kaka ma koro chiemo kodong' e laki to ema iluongo ni plakni matin to kobudho to chako bedo matek kaka kidi ema chako umo laki tiyudo ni jomoko bed godo maum lak gi te koro king'iyo dho ng'ato tineno mana kidi ei dhoge koro nyaka luoki magol tabu en ni sama ochopo makoro umo laki teno kogol iyudo ka lekegi osebedo mayom to koro ka tuono odonjo nyaka e chogo ma lak osebedo mayom ok nyal dog mabed matek kendo koro nyaka thiedh tuono kapod chon kamano ilongo ni penj daktari entiere kod penjo machielo ka daktari ne chandruogni nomake kane en gi ich to fwenye ka osenyuol to ne omanyo thieth lakini owinjo ka ring lake ne pod nigi shida nyalo bedo ni ang'o motimore nikech hormones osedok piny osenyuol thieth bende nothiedh gini to ring lake ne pod owinjo ka nitiere chandruok koro tuoni ok en tuo mithiedho dichiel to rumo nyaka idhi luokni lekegi ka isayudo tuono dweche 3 ka dweche 3 lakini dala be nyaka irudh laki kaka wawacho ga diriyo gokinyi gi godhiambo to nyaka be iti gi usi mar luoko kind laki iluok godo kind laki to nitie pi ma waluongo ga ni mouthwash monego bed ni be indiko ni iluoko laki to ka nosadhi sana to nyaka mi yath nitie be yath minyalo muonyo koro inyalo yudo ni mare nodhi ahinya mosechopo nyaka ei chogo koro kata hormones osadok piny tuocha kaka nowacho cha ka tuo osadonjo nyaka e chogo tuono nyalo rumo but kata kamano effects ma en godo e laki ok nyal gol kamano koro ka idhi thieth chon to nyalo rumo kabisa lakini kidhi thieth moleo to koro tuono thiedhe en mana ni idwa ni kiko obed was yes to mondo mi itiek chandruok manosekelo cha to nyalo bedo matek omiyo chako chon ber nolodhi ajuoga wakawiyo nyakwara monge jong ka waduogo pod wadhi kawo penjo ma intiere godo wadhi nyime kod chenro kae to wadhi yawo line bende ka intiere kod penjo tipenj laktar omiyo kik isudi ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero en mich gima wadhi gi art onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo en tije madhi mi ng'eri mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore an ma design
tanima arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando oganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chandowa kabisa, chandowa okwa pur an mokwongo bim nolawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo Iwacha Tich Adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Nyathina, kadine bedni ananyalo to andalo kongima mar Parisani. Da duoko mor mare to kendo an da duoko ne ode. Between now and Tuesday, 26th May of 2026, that the strike that is ongoing is suspended. And that is going to be the case even going forward. En fuong'ruok bang' sirikal keto winjruok makojolo gi weg matatu kendo chungo ng'anyo ewi mauta. Anyuola buora pod yuago midhiero mag ng'anyo mar weg matatu mokelo tho, hinyruok kod kethruok mar ohala. To koro wachaminegi nang'o? To ng'ato kaka gavana ma en chairman marwa mar party marwa mar ODM ok wanyal yie ni mondo gavana wa Siaya wuok dhi Homa Bay to chako yanye. Kweth jotelo mag ODM oseyo gavana ma Siaya James Orengo kuom tiyo gi weche mochido ewi jakom duond burano Gladys Wanga. Chiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Wang'eyo kacha tuo ringre lak ahinya kuom mine mapek. Onyalo chako matin to kapo nono ni ok ing'iye maber to dhi kelo ni chandruok. Kae to king'iye bang'e to ibo yudo ni midhiero mabo yudo no sekelo ni laki ok ibi nyalo konyo bang'e, omiyo tem matek. Seche ma wadonje kidieny ni ayaw lainde mag simu. Ka intiere kod penjo moro amora go simu mondo mi ipenj laktar. Seche ogogo bende inyalo yudwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Antiere kod penjo? Penjo moro wacho na kapenya laktar manilo kacha ni Hebron kawuok Kisumu Nyaera. En gi shida no, ok en ng'ama miyo to entiere kod shida mar linga lak. Otim nang'o yath iyudo kanye? Kata ka pok wadonjo e weche mag thieth moro wang'eyo ni seche ma ng'ato biro iri kaka daktari oseneno ranyisi ka in owuon iseneno kaka lake chal kata kaka dhoge chal, okang' chal nade tok mano? Koro gimokwongo ni ka ibiro ira kaka daktari tayudo ni in gi tuoni, mokwongo adwa ng'eyo ni irudho laki nang'o dala titiyo gi yath mane mar mswaki, mar goyo mswaki. Kasto waluoko laki. Koro nitie kaka wantie gi mashinde mwatiyo godo mwanyalo luoko nyaka e bwo ringre mar lak kuwe. Koro wadhi iye kuro wagolo tata mano wacho ni nyalo donjo madhi nyaka e tie lak. Koro waluoko ni maber to be wami yedhe. Kasto wanyisi kako nego iluok laki. Ne wach sama ng'ato nitie gi tuo mar ringre mar lak. Kaka irudho laki opogore gi kaka irudho ng'ama onge tuo rudho godo. To kata gigo mitiyo godo. Nitie yath manyaka iti godo. Rudho laki, luoko godo laki. Kata samoro wami nyaka mimuonyo. Mondo okonyi gi tuo no.
Kata kamano ka daktari osathiedhi nyaka in be irit laki dala maber. Ka idok dala to pod irudho laki dichiel, samoro kirudhi to bokiti gi yath ma daktari onyisi to tuo no duoga. Koro nyaka itim kaka daktari owacho. Antiere kod Simba Agnes olalna kata kamano antiere kod simu machielo. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni wawinji? Mai wuok gi Steve. Machiegni daktari winje? Mai wuok gi Steve. Machiegni Steve. Yes, an gi nyathi ma jahigni 7 to nyathini lache otamre wuok. Koro I'm wondering ka nitie there is a problem moro amora manyalo wayuod mondo mi water ir daktari kata yo moro amora manyalo yudo advice nikech obedo abeda kamano kaso around December mokalo ni lekene ariyo mapiny ariyo moko nowuok to golo ariyo mane nirtikgo. Koro bang'e onge gimoro amora kendo machako dhi mbele. Koro like you're asking me problem nyabedo kanyo. Koro nyithindo nitie kaka lekegi mag nyithindo mukorega. Iyudo ka leke ma piny ma ariyogi chako mukore ka nyathi osachopo higni 5. Tinde waneno sana ka nyithindo samoro lewo. Iyudo ka nyathi chopo kata nyaka 6-7 kapoko omuko lekege mokwongo. Dhi osiptal konyo ni daktari nyalo goyo picha neno ka nyathini en nyathi ma dongo mos mano koro irita kata bed ni lekege onge lekego. Onge leke monego donj kuma mamukore go ntie. Koro nyaka dhi osiptal go picha picha no nyalo ranyisi ka leke moko ntie to gibro biro tichadi kamano. Koro nyalo bedo ni en nyathi madongo mos kata ni onge leke mo no olosore kamano. Antiere kod simu. Halo penj laktar. Hello. Machiegni? Hello. Yes. Wawinji? An Dorothy. Machiegni Dorothy? Apenjo. Anto gi nyathi ma 21 years. To dir doge kamae obarre. Koro ywak ni kanyo rame diere sir kama piny doge mapiny. Ojaigni? Alafu wan bende laka matung'ni to nyosre anyosa mano koro ikonyo nang'o? Ntiere kaka chien kanyo wawito duonde to kata kamano ntiere kod nyathi ma jahigni 21 bath dhoge owacho ni obarore to samoro winjo ka lit nyalo bedo nang'o tinyalo kony nang'o? Dhoge. Bath dhoge, wacho bath dhoge. Bath dhoge. Koro samoro iyudo ni mokwongo inyalo yudo ni okomodh pi mokwongo, okomodh pi moromo. Koro iyudo ni dhoge tuo ahinya kasto barore. Kata kamano nitie tuoche manyalo kelo dhok mar barore dhoge barore. Koro nyathino nyaka ter osiptal pim rembe. Nyalo yudo ni oonge nitie gimoluongo ni some vitamins e dende. Koro nyaka otere osiptal ong'i ka en gi tuoche manyalo kelo barruok mar dhogno. Kamano. Antiere kod Dorothy line. Dorothy, halo penj laktar. Halo daktari. Owinji machiegni? Apenjo ni an gi nyakwara moro ma lekene mukore to winji lekene go bende muoch rame. Apenjo ni an gi nyakwara moro ma lekene to winji lekene go bende rame. Koro akia ni yath mane manyalo tiyogo, ang'eyo timo buok to nene. Koro nyakwarno lekene nyalo bedo ni tur newach en gi tuo mar tuch mar lak. Kata kokamano seche mane onge calcium, tie gima waluongo ni calcium e dende. Koro mondo mi yath kata thieth malong'o nyaka daktari nene mondo ng'e ni ang'o makelo turni. Newach ka en tuo mar tuch mar lak to inyalo lekege mapod ntie inyalo ketne gimiluongo ni fillings. Kokamano ka en tuo moro tinyalo thiedhe. Iyudo ni jomoko be ka inyuologi sama ginyuolore cha tiyudo ka lekegi nokolosore maber. Koro pien mag lekege okolosore maber. Koro giyom. Koro iyudo ni tur. Koro nyalo bedo gik mopogore opogore kamano. Koro thieth
bedo ka wang'eyo ni gima kelo tur mare en mane. Daktari, thoth joma mine seche magi pek ok giero ga dhi osiptal ahinya mar lak nikech iwacho ga ni kapono ni nitiere sindene mochuoyi, nitiere ka yedhe mitiyo godo to nyalo rocho dongo mar nyathi. Kata kamano kapok waduoko mano yienwa wakawie simu. Halo penj laktar. Unaongea na Ernest Mdigo kutoka Muhaya. Machiegni. Nilikuwa na hitaji tu niongee Kiswahili. Kijana nasikia lakini siwezi ongea niko sehemu ya Muhaya. Okay. Niko na shida, my wife ako na shida hiyo, shida ya meno hiyo. Unapata wakati anapiga mswaki inaweza fika wakati atapiga tu mswaki vizuri, utapata ukimaliza kama siku 3 hivi unapata hiyo mdomo yote meno imevura. Sasa hata hawezi brush meno. Sasa sijui shida ni nini, alishatoa wako meno 2. Sasa sijui daktari kama anaweza nisaidia hapo. Penjo maber mokalo. Kamano. Koro mano en gi tuo mar ringre mar lakno. To kata ka tuo no nitie kapok idhi osiptal, goyo mswaki nyalo bedo matek, lakini nyaka ogo. Kaito onego thiedhe. Kowacho ni nitie e kind lekege moko. Nitie kaka kosaluok lake to pod kuot no nitie makoro tage goyo luoko lekege, tinyalo dhi mang'ad ringre mokuot no. Makoro miye yedhe ma ringre ne chang maber, maduog maber. Koro nyaka odhi osiptal. Kamano. Ginyalo kuot ma chopo kama kori ng'ado. Kaka mano waneno mano wacho ni pregnancy tumor cha. Mano luoko kende ok kony. Nyaka luoki kasto ing'ado kumokuot no maber mondo ringre man koro nigi tuo no ogol, kasto koro modong no chango maber. Kamano. Wadogi penjo mane wapenjo ni thoth ni seche mamine pek aiwacho ga kacha ni tematek mondo mi kik imuonyi yedhe moko, nitiere sindene moko nego chuoyi. Koro yudo ka ng'ama miyo pek nitiere kod chandruok mag lak, gineno ga pek e dhi osiptal. Ang'o ma diwach ne minegi? Thieth mar lak sama ipek onge ga tabu. Inyalo thiedhi dwe mokwongo, dwe mar 5, dwe mar 9, onge tabu. Gima kaka yedhe go, dakteche ong'eyo yedhe mok ginyal miyi sama in gi ich gi sama okin godo. Koro mano okonego bedni mono mine dhi osiptal. To yath michuoyo ji e lakcha, yadhno tiye dhogi kende, okodonje e dendi ma dhi kate iyi. Koro mano okonego bedni miyo ng'ato luor. Koro iyudo ni newach weche mag ninde kitanda mar loso lakcha, mine mang'eny gibedga ka gidwaro ni othiedhgi kochakore dweche 4 gi dweche 6. Koro ka onge gima emergency tinyalo thiedhi dweche diere kanyo, lakini ka nitie tuo to nyaka idhi osiptal samoro amora tinyalo thiedhi. Onge tabu, mine ok onego luor dhi osiptal sama gin gi ich. Daher mondo madonje weche mag thieth. Ng'ama miyo oseneno ranyisigi, lekene wuok remo, entiere kod muya marach mawuok e dhoge, lekene osechako yiengni to pek. Thieth chal nade? Osebiro iri, ing'iyo lekene kaka chal, ing'iyo dhoge kaka chal. Thieth thoro chalo nade? Kaka nawacho cha, nitie gimokwongo ka daktari osang'iyo mogo picha en luoko lak. Lakini ok en luoko kaka moro maluoko dala cha. En luoko ma wadhi ma waluok nyaka tie lak. Koro samoro nyalo dwaro ni ichuoyi yath mar mondo kik iwinj rem sama iluoko no. Lakini kaka wacho no ni yadhno tiyo mane dhogi, oko nyal inyo nyathi ma moting'o. Koro iluoko lakino, to ka okuot moingo manyalo miyo kata ok inyal luoko lake gi dala, tinyalo ng'ad. Koro ringre mar lak mokuot ahinya ting'ado, to kolit. Ng'eni ka ji owinjo ni ing'ado to nyalo ji luoro okolit. To soko kosang'adi timiyi yath minyalo muonyo, to kendo imiyi pi mar luoko godo dhogi, to kendo nyaka itigi gi yath ma nitie gi chumbi mwaluongo ni fluoride cha mar rudho laki, gi mswak mayot to mayom yom, koro ok mapek manyalo hinyo ringre mar lak kendo. To kendo inyisi kako nego irudh laki. Kamano. Joluo gongero ni geng'o ber maloyo thiedho. Kar mondo mi wariti makoro chopo kama idwa ng'ad kuonde moko makoro
chandruok osebedo ma kaka inyalo konyonge joma mine mapek maneno chenro ni. Niwacho kacha ni namba 1 ne ni nyaka iluk laki kaka dwarore, nyaka idhi ir laktar mar lak mondo mi ochieki diriyo e higa karach to dichiel. Ang'o kendo monego bed ni joma mine timo? Koro gima mine wigi wil godo en rudho kind lak. Kitiyo gi usi kata mswak mar kind lak, ok moro ma pile pile cha. Koro nyaka iti gi mano, kaeto modho be pi. Nyaka imodh pi mondo okony olap konyo luoko lak ahinya. Koro nyaka ibed ki imodho pi. To kendo ir daktari ka ipek to isa onegidhi ir daktari mokadho diriyo. Kipek. Koro wacho ga ni inyalo dhi didek. Wacho ga ni gin 3 trimesters. Koro dwe mokwongo nyaka dek nyaka idhi ir daktari. Rang'wen nyaka 6 nyaka idhi ir daktari. 6 nyaka 9. Chiko nyaka idhi ir daktari kendo mondo ong'ini. To chiemo be michamo. Newach nyaka icham chiemo mantie gi gik mabeyo beyo makonyi mondo kik iyud shida gi. Koro alode ng'eny kaka skuma, kaka managu, wantie gi alode mang'eny. To bentie olemo kaka machungwa, maembe, mapera, avocado, chak, omena, nyaka mine chiem maber mondo kik giyud tuoche mag lag. Erokamano ahinya. Wach mogik ma iweyowa godo ma kata ka ng'ato wil gi chenro ni duto te tang'o ma kik wi ng'ato wil godo? Kik wil ni nyaka irudh laki diriyo gokinyi godhiambo, kata ka ing'ok kama mapek nyaka irudh laki diriyo. To yath mitiyo godo rudho laki nyaka bed gi chumbi miluongo ni fluoride cha. Tinde social media ineno ka ji wacho ni kik irudh laki gi yath manigi chumbi no. Lakini kaka dakteche mag lak wanyisi ni nyaka iti gi yath manigi chumbi no. Koro kik wil gi rudho lak diriyo gi yath mar chumbi. Poni ng'ato dwa tudore kodi, wanyalo yudi kanye? Kinyalo miwa namba mar simu, bende wanyalo dwoko erokamano. Koro an inyalo yuda Mathare North Hospital mani Thika Road, hospital mar Mathare North. To kata ka ng'at idwa onen e private, to iyuda e clinic miluongo ni InSmile Aesthetics mani Kileleshwa. Kamano. Erokamano ahinya Dr. Moro Amor mokalo, kendo ageno ni odiochieng' machielo ko waluongi tibo biro mondo mipuonje oganda wa kaka wanyalo bedo kod ngima makare ahinya kodok kar ka weche mag lak kaachiel koda ka dhok. Kamano. Iwinjo weche go nyakora Mugia Jwang'a. Mine mapek, joma chuo mantiere kod mine mapek, en safar ma nyaka ji duto te wuothi to geng'o ber moloyo thiedho. Ne Dr. Moro erokamano mathoth, ne jogo mochung' ne keto chenro ne kare, jogo mochung' ne taya, ler mar studio, duol, aduoko erokamano mathoth. Ne director na erokamano Nyabobo Afula, kaachiel kod producer na Perpetua Okoth. Maduong' moloyo ne jahera mar chenro mar Penj Laktar, wakete mana ka nikech ka wapuonjore mang'eny mondo wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Nyaka kendo odiochieng' machielo, an iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.